to buy 200,000 police officers. Kaluwore gi wach mana jatelo Masaro wacho ni moko kuom gi noweyo tich, moko kuom gi bende notho e kind mamoko. To sani obila ndiko 1000 e pacho kama nyaka sani kata kondikgi pod ok bi bedo ni rom. Wacho ni ratio mano mar obila achiel ne jo Kenya. Wacho ni bed achiel nyaka kwan maromo 485 kama. Sharon, ayie gi gima Mheshimiwa wacho ni ratio mar obila to gi jopiny pod ni malo ahinya, and de ber ni mondo wandik polisi 200,000 but ok wanyal ndiko polisi 200,000 nikech ndiko polisi 200,000 nyiso ni Mheshimiwa Masara to gi colleagues ne nyaka yudnwa pesa nyaka pesa budget ma wadhi chulo gigo. Keto pesa budget midhi chulo gigo, it means ni gidhi taxwa mondo wachul jogi. So jo Kenya nyaka understand ni while is serikal dwaro mondo ndik ji mang'eny kaka dwarore mondo bed ni wan gi police moromo manyalo miwa security ma ok nyalre. So wati gi ma wayudogo. Two issues arise ka. One, en ni police 10,000 ok nyal provide security ne jowate. So therefore it is important ni mondo wa strengthen community policing. Emomiyo nyamora ahinya ka nyicha neno ka serikal mar President William Ruto kotelne gi CS ma internal security Onesmus Murkomen to gi PS mar internal security Raymond Omolo nyochako gimoro miluongo ni jukwaa la usalama kama nyikele stakeholders police to kod jopiny gi national administration mondo discuss in every county ito issues mag security. Kidhi all over the country, one of the biggest issues is security. En ang'o ma wanyalo timo? And na attend ma Kisumu, and anyalo paro ni Kisumu the resolution neni koro wakaw mbaka no wagol e county mondo water gi sub county ma water gi all the way nyaka location, so that a police post to gi police stations mani korgweng wabed gi walung stakeholders mani korgweng mondo discuss nikech gik makos insecurity go gin jomodak e kindwa makwa nyalo tiyo together gi police under the jukwaa la salama to call community policing forum to kata ka police tin to pod gibro provide jopiny nyalo partner kodgi mondo wa identify, mondo wa isolate joma kelo insecurity, mondo wa ensure ni korwa ni pinywa secure. For instance, Kisumu kama tinde ntigi moni dimbo ni en chuma moro ma winjo ni loso ma kugoigo dichiel ti blackout. And kidhi Russia kati di Kisumu district county hospital tido ni the highest number of jima bedo admitted gin jomogo either chuogi pala kata go dimbo gotieno. And there is no way ma police nyalo solve mano. We must come together as a community mondo wa identify jogi mondo watigi police mondo maki yotergi court mondo tergi jela mondo obed secure. Secondly, enni samindiko ga police kama weche wuoga mang'eny nikech one nyithindo dwaro tich. Sineno ka nyindiko polisi 10,000. Ineno ka jo Homa Bay wacho ni sub county kama nyo ni time recruitment Homa Bay stadium no. Nyogi nya ndiko mana ji 16. But ibro yudo ni kanyo nyithindo manye dwaro tijno gin kata nyithindo 2,000. So ka iseyudo nok ginya yudo kanyo to gibro chako dwaro Mheshimiwa Masara. Gibro chako dwaro Mheshimiwa Mandewani ni mondo gidwarane ni to ere kaka inyalo konyo gi mondo giyud tich, giparo ni inyalo yudo tich gimaloka. But at the same time as jo Kenya wa complain ni okwadwar mibadhi endiko mar police. So anadwa ni mondo encourage jowa ni wa encourage process mineno kitimo openly e papcha mondo ji odhi oringi karatese gi ong'ie pap joma yudi kech kata giyude mane pap kanyo kata gidhi gidwaro giketo pressure kuom Mheshimiwa Masara nyaka dwar ne gimaloka pod jo gweng'no emidhi kaw. Okay, so kotime piny kacha is better than pressure majoki. The other thing manyaka jowa ng'e, because it is also important mondo wa prepare jowa, en ni chike mika go police ani opogore gi chike manika go police chon. Nitie joma kogoni simu ni jode ne ndiko no police unda kundik no police.
Okay? Chon chane joma chon kane ndiko police kane pod onge gima iluongo ni the new constitution. Okay? Ne onge the chike mineno ka jadung Masaro wacho ni tindo se lose parliament bagitemo improve gi. Ma require ni process nyaka lu. Choncha process nok lu. Process wakiti waluogi maka ultimately nyaka gichop nyaka court. Okay? So wabed ni watem at the same time wangeni police kende oke manya bedo employment. Wabed piny kaka oganda mathurwa. Ondo watiki sirikal mondo wangeni any other opportunities of employment manyalo bedo created. Mok ni jo waparo ni mana ka police maginya yudo employment. Erokamano. I hope ni nyithindwa manyodhi e pap. The jomo qualify. The mondo dio team maber. Sometimes kaneno headline mandika kaneno a young person kodonjo police. Tapenjorani after 10 years. People bro bedo police mo believe ethics man parents go puonje. Koso bro bedo ni system oloke mo bedo corrupt policeman. I hope ni through the new recruitment, ethics is one thing probably mheshimiwa negungie parliament. Ni ereka kawanyalo loko kimia madaka chel wanyalo loko training maragi nikech ndalo moko mheshimiwa ne PPO Kisumu niluongo ni Kaini. No ndalo moko duko bedo deputy IG. Ne adhire ka penyen to police raid ma police timo e neighborhood ni. Ma police majo one and so on. Angomyo gini nyaka timre to human rights oseloko. To no nyisa ni nyamuri gini nyisa no emonego timre lakini gima watimo ni emo bedo trained. So it is important look at the philosophy and the curriculum training mondoloki. And I'm hoping ni kechimeshima ni security committee. Those are some of the things magenya along here. Mondo je security forces obeyed trained to come and handle human beings. Moro no nyisa ni punjoga ni raia ni mnyama. Mago bende hemi wacho ni nek benen gik ma bende loko